OIMORE kamora mora ma intiere machiegni e weche manyien ma saa 3 mar otieno odiechieng' tarik 13 dwe mokwongo higani 2024 kuma bende koth mapek kelo midhiero e thoth gwenge kata e gwenge mopogore ma pacho kende weche mag siasa weche mag siasa mag udi mag uchumi ma pacho kendie bende oneno e konde mopogore mag josiasa. Kawuono ni bende kako bedo kendi ni en mano mine ma wacho wa mokwongo mar higani kanyakla kod weche omenda ma bende di ji mathoth yudo weche mapek. Wadwaro ni mondo walose e yore mag kungo ahinya gi higani gi ngima ma bende pek gi sani. Mano bang'e e chenro mar mine wacho. Kata kamano magi e weche ma wamiyo pek. Mae en gima osebedo katimore kowe kata dalani. Gino osebedo katimore gweng'wa ka. Ma Kagwel Beach kacha wan gi mama miluongo ni Estambuya manyocha ne owang' ode. Jodak ma South Alunga e Seme County ma Kisumu koro dak gi luoro ka jonjore masani onore monyiere kendo wang'o udi. Senyruok mar lowo ne riyo e gweng' ni Bwet County ma Bomet ka koro oula mapek medo chenro e boma ma Nairobi. Tuke AFCON chakore ayanga e boma ma Abidjan e piny Ivory Coast. Machiegni nyinga jaileta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wechegi bende luwo kokalo mbui marwa manok mar Ramogi TV e Facebook kanyakla kod YouTube ka otego ichwalonwa e nam mar 23600. Ji ariyo owito ngimagi e kaunti ma Bomet tok losienyore kuomgi kuma ne gibuok ne koth. Boma ma Nairobi bende ula nopong'o kaluwore koda koth mapek mochwe kuom seche bora chakre odhiambo manyoro ka koro luoro duogo e wi midhiero mar oula. Koth mane ochwe otieno mangima e gwenge ma opogore pacho ka okelo masira mag thoye kod kethruok mwandu. E kaunti ma Bomet, ji ariyo wito ngimagi tok losienyore kuomgi e gweng' ma Silibwet. Ji ariyogo iwacho ni ogeng'ore e ot moro kapok losienyore kendo umogi. E kaunti ma Makueni ng'at achiel wito ngimane kama moko ariyo otony tok gari mane giidho pi oula ywayo okinyi makawuono. Ji adekgo ne temo kalo olalo makalawa e gweng' ma Mboni, aorano mane opong'. To e boma ma Nairobi pi oula okelo kethruok mathoth tok koth chwe mochwere chakre odhiambo manyoro. Pi oula nopong'o moko kuom udi ka jodak makar dak ma Kongoni ma yudore South Sea oriyo ka gigolo pi mopong'o udigi. Kutoa tu maji, ni maji tu. Tangu 3:30 hakuna kitu ingine. Everywhere it's water, toilets zimefurika zote, sewage yote imetokana hapa. Where to go to, and we are hoping that we will get a solution at the end of the day. Yeah. The third time this is happening, and it's a struggle for us, so we are appealing to the government to come to our aid and help us in this drainage situation. Aipeni bende pi oula ne odino kaderepe koro chuno omuom pi oula e thoth apeni e chuny boma ma Nairobi. Bad migao ma koro chal kor lwasi olando ni koth mapek biro medo chwe nyaka wuok tich juma manyien. Jodak ma South Alunga e West Seme County ma Kisumu koro dak gi luoro kaluwore koda jonjore masani ohonore monjo miere kendo wang'o udi. Miyo gi jaode sani nitiere kar kano ringre ma Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital Kisumu ka nyathigi ma jadweche 6 to dhi nyime kod yudo thieth e kar thiethno. Mano bang' jonjore ma pok oyangi monjogi kendo wang'ogi e ot otieno ma saa 1 ka ginindo juma mokalo. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E gweng' ma South Alungo e West Seme e kaunti ma Kisumu, jodak makono sani odak kod luoro nikech jonjore ma pok oyangi ma sani ohonore monjogi kendo wang'ogi e udi gotieno ka nindo. Mae gima odong' kod mosenindo Kennedy Odhiambo tia Mach tarik 4 dweni
masira mane okawo ngimane kod jaode Sheila Akinyi kendo weyo nyathigi ma jadweche 6 kod adhonde mag mach, mwandu gi duto bende nowang' molokore mirni. Lit kod kuyo koro mako familia mar Kennedy ma jahigni 42 kalure kod masira no makoro mayogi joheragi ariyo duto e safar achiel. Anayudo wach ni ka ni pinani ndawinjo ka ng'ato go koko, koro ka wuok oko tayudo ka mach liel en ayude laro, koro ka penye ni nyathi ere, ni nyathi okia ng'ato kawo kuome. Dakika na wuok kadhi dwaro mtoka, kaduogo tayudo kosekawe otero osiptal, koro nyathi odong'. Sani anindo gi nyithindo oko kuma chake kaka timo pod akia. Bil mag osiptal be pod medre, kaka wadwa timo dalawa kae be pod onge. Ondamo machuok kowuok dala Kennedy, picha pod en macha. E dala Esther Ombuya, maode bende ne otia mach giko higa mokalo. Od Esther nowang' jumbe 2 tok yudo notis e yor andika kobol ne dhode kowuok kuom jonjore mane dwaro ni ogol Sh50,000 nono to gitieke kod joode duto. Barua no keti to oten gi kidi. Wasomo barua maber ondik milome Esther. Orwa ni mondo wawang'i yot, wawang'i yei kata wane gichuri majala. Nyadendino yangonwa chiedhnade kod dang'ni masani omake kod nyithindo makata kaka okony weche som nyithindego onge. Wuon nyithindo gima wan go mogo na simu. Sani ichiwo na digi dendi ni apoda njo ka denda lit ni kawuono gi wang'o ot gi gimoro amora. Are kanyo kata wala mana aloko adok piny. Kata sani nyithindo no yaw skul, an nyathi ma ja grade 3 poko yaw skul, uniform podonge go, books onge, bag onge. Kaka dadi chake skul podakia. Chakri ching no koro nalun kechen gima poko timre ga gweng'wa ka. Nalur kabisa ma koro kana ninde ot. Nyalo ndoka jirani, nyalo dhi ndoka kazi na mora. Nyithindo ba akia kama. Jogweng' lero ni arita makanyo orochore mokalo gino makoro miyo gi luor makochopo otieno gikia ni piny biro rugi wach mane gikwayo bila kod jotelo mondo orang wachno matut eneno ni orida rita e alwora no. Mama moro ni Nyakisumo ma bende achiel kuom business person Kagwel Beach kanyo ni mondo ogol Sh50,000 ni koko golo to en bende en e line achiel kuom jomi wang'o kata jominego. Jowadwa kanye lenka bang'e kanye lengni tema koro wachni otimore dala ka. To onge kata ma report moro malong'o mwanyalo ago miyo kata mana dakika mwawuoyo kod ni ji ok ninde ude yo moro muku. Nyaka sani oginen to pod wahinyore nyaka sani. Omiyo sirikal konywa uru. Ka gimoro otimore kaka ma otimore ni wadwa ni investigation motim maber mondo jopiny obed bedo gi luoro. Osipidi maseme Ellen tich e yor ong'we yamo oyango ni nondo matut mar yango adieri ewi masirano pod dhi nyime. Ringre Kennedy node okane kar kano ringre ma Jaramogi ka nyathigi ma auchiel no pod dhi nyime kod yudo thieth. Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, Millicent Adhiambo, RAMOGITV, Seme, Kisumu County. Wach mabende dwaro jo arita mondo koro ong'e okaw okang' ne jonjore machalo koda mago. Weche mag arita mamoko ni jodak e gweng' mar OIMORE mantiere Nyamira ma ugwe odak gi luoro kaluwore koda medruok mar njore ma giwacho ni mayo gi kwe mabiro bang' jomaundu moko monjo dala moro e gweng'no kendo hinyo ji 2 otieno ma pinyno rugodo tich abich. Dana Olonde miyowa mathoth. E dala Jono Tara manitiere gweng' mar OIMORE County Manyamira, anyuola ni pod nigi buok bang' jonjore monjo gi chieng' tich ang'wen otieno. Jonjore go wachore ni notiyo gi ngas e idho mabati mane ging'ado kendo monjo mine 2 ma bang'e ne giwitogi kilomita machuok kowuok e dalagi. Akapiga nduru na mimi nikatokelezea, kumbe ni machambazi walikuwa. Tulifuatwa na uoga kwa sababu walifyatua marisasi na walikuwa na tochi kali sana. Alafu tukarudi kidogo kupitia njia zingine kufika hapa tukapata wamechukuliwa kuelekea njia ya Nyakwerema. Vile walirudi wakapatiwa nguo na majirani kwa sababu walinyang'anywa nguo zao zote. Vile waliingia hapa wakapatikana wako na wamekonga kongwa hivi. Monj mane otimore e dala ni en mar 2 matimore ni mar monj mokwongo
notimore machiegni gi dalani, kendo jonjorego nomuko duka mokao gige duka. Waliiba TV na speakers, alafu kulipatikana kisu na pliers ambayo waliacha. Kuna wawili wamesemekana wameshikwa. Jodak go ywak ni medruok mag monj makamago, magiwacho ne timore wik ka wik, maonge kony mora mora. Jambazi walinipata kwa barabara, alafu wakaanza kunifamia. Walikuwa wanataka pesa, wakachukua na simu. Pesa zote zilikuwa kwa M-Pesa na zenye zilikuwa kwa mifuko. Alafu walinifamia na panga hapa kwa kichwa. Siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa Disemba mwezi jana, wakati nilikuja kufungua kazi yangu mahali ambapo ninashonea, kufungua nyumba, nikapata nyumba ilifunguliwa, mtu alikuja akafungua, tena akafunga vizuri, akatoa mashine yangu ya kushonea nguo. Kaunti Manyamira oseyudo monj makamagi makala paga ng'wene thuolo mar wige ariyo ma osekalo, ka koro jodak medo chwalo penjo ewi tij obila, magiwacho ni pok osekonyogi e yudo jonjorego, wira kinde mathoth obilago chopo ka weche osekethore. Waramu, North Mogirango, Kitutu iko shida. Kwa hivyo tunataka serikali kuu iongeze magari ya patrol na maaskari. Dana Ulonde, RAMOGITV. Piny Ingereza golo ote mantiere koda Uganda mawuok e pinyno ko e pacho ka kaluwore koda ywaruok mabende dhi mbele e kind piny Somalia kod Ethiopia. E ote no, Ingereza koluwore riwruok mar Commonwealth and Development Office okwero joge kilomita 60 machiegni koda tong' mar Kenya gi Somalia. Jopiny Ingereza bende onyisi ni kiklim ugwe mar kaunti ma Garissa, kaunti ma Mandera duto, makmana sub-kaunti ma Mandera West. Kuonde mamoko mokwer gi chopie gin kaunti ma Lamu, makmana chula ma Lamu kod mano ma Manda. Gwenge moko e Tana River to kod dho wath e kind Tana River kod mano ma Galana. Piny owacho keto kenge mag jiwo dongruok kembe mabende biro konyo e tingo uchumi mapachoka. Jatend piny William Ruto wacho ni giketo gik moko duto e kuonde ohala mag special economic zones mondo oywa joket mwandu. Mae no yange kinde mano yango kar teko stima ne kembe mag special economic zones e boma ma Naivasha. Kambino migero kod milion 700 biro bedo kod alai adek mag stima. For a long time, we've had only one special economic zone in Athi River, but now we have another economic zone in Sagana, another economic zone in Thika, one in Nakuru County in Egerton, another one in Eldoret, and a final one in Busia. And that is apart from Dongokundu in Mombasa. So all these zones, special economic zones, are important for manufacturing, for industrialization, for making sure that we attract foreign direct investment that will be invest in these zones, and they are also important for our exports. As we negotiate for market using the Africa Continental Free Trade Area, as we negotiate for market using the AGOA program, we must be prepared as a country to invest with our development partners, with the investment community, so that we can create the products that will access the markets that we have negotiated. Telo mawuok e gwenge mag Ukambani oseyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom luwo chike mapachoka koteli kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka. Jotelogo okoni ok gimor kod kaka Kenya Kwanza chayo chike mogol kod do. Kalonzo medo ni dine en kod teko dine owito oko chik mar gero ute manengo gi yweyo kaluwore ni ok oluwore kod chike mapachoka. Wach mosir kod nyawadgi Gavana wa Vinya Ndeti. The matter of independence of our judiciary is not negotiable. Cannot even, in fact, I want to say, we put a stop to this thing. Kama executive wanataka kuendelea kupiga kelele waendelee, but let
the judicial arm of government continue working as Chief Justice Martha Koome alisema jana. Mheshimiwa Ruto, your office will be respected because you're the president of Kenya. Judiciary should be respected because he's the president of judiciary. Parliament should be respected. Now, if we all work together in harmony, this country will go far. Na najua kwa nini unakemea mahakama. Kwa sababu mahakama imesema ile ushuru unatoa wa Kenya ya nyumba, it is unconstitutional. And I want to challenge the judiciary. I want to see the judge who will go against that ruling. Atatuambia kwa Kenya gani? Twake wirach mar uchumi mapacho ka e kind tend William Ruto omed losie kod jotelo mopogore kotenore kod Azimio. Jotelo moting'o gavana Masea James Orengo, Jauhala kendo jasiasa Jimmy Wanjigi kod jod bura mar Rieda Otiende Amolo oloso kawuone kaunti ma Meru e nyasi mar iko moro ka bende koro gisayo sirkal kuom rem keto bero uchumi mapacho ka e ong'ala manyime. Gibogo dok ir jopiny kendo bago ng'anyo e pacho ka ponono ni nengo ngima The Kenya shilling is falling at an alarming rate. The cost of living is a matter that is tragic. And this is one debate that the Kenya Kwanza administration does not want to address. And they have no answers to it. We who are the counties, the monies that are supposed to come to the counties, they are not coming, and if they come, they don't come on time. My friend Molo Tiende is here. Even other funds, including the CDF, is not being remitted by the national government. So we are in a terrible situation. Gikendi gin dakika 15 mosekalo toksa adek mar otieno. Ramogi TV lera dua obila owerito nyaka ji ohinyre kata olal ngimagi koka giket kata gichwal arita. Kata kamano kinyisi nyingi wawinjo Ramogi TV kata waneno Ramogi TV maber kowuok Rodi ko pany mano Pastor George Olo Oduor Julius kantiere Marenga Beach posho mail wacho ni dala mar Marenga Beach orio maber kabisa gi koth kod koyo. Otis Ale kuodo siri Ramogi TV ler iluwe achiel kachiel kokalo e ong'we yamo ka intiere e tich gi sani. Erokamano ahinya John kowuok Kitare wacho ni moso baba ni ka intiere baba nigi mama ni ka gineno OIMORE. Owade kawuok Kawayo Ramogi TV ler kabisa. Elvin Odhiambo obilo kawuok Gari iwacho ni ntiere koda Thomas Obuya wuod Orero kanyakla kod jaode Dorcas gi kagintiere Garissa kendo wacho ni umor kod Ramogi TV kod weche manyien mabende oluwo. Ibendi nyisa kendi to Jael wach masemeno lit kabisa. Arita no nyaka koro losi katika mani bende oke imea nyingi. Wadhi yuyo machuok kawaduogo to wantiere koda twak marwa mar mene wacho kikidhi mabor. Ndio Samuel Ngesa. Samuel Ouma Ngesa. Samuel Ouma Ngesa. Yes. Sasa Samuel, mimi niko hapa studio Radio Citizen na najua unanisikiliza. Na unasikiliza kila siku asubuhi. Allah! Kila siku. Sasa wewe uko na kakitu. Wewe uliekelea midweek jackpot? Niliwekelea. Ukawekelea game 11. Yes. Yaani zako 11 zikakubali out of 13. Yes. Manze wewe unajishikia kutoka shabiki.com unapata 248,300 na cheki hiyo unajishikilia. Asante sana. Shabiki midweek jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com,
click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi. Alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite millionaire. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tinto etikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati umdu arumu yakombwa ani mambi no chote bumusani no yakombwa nandi mambi no chote bya mate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanya ini. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Machiegni kendo Jo-Kenya osebedo kayuago nengo ngima mantiere malo kanyakla kod yutogi matin. Joma yudo sara bende yuago juogo mar usuru mang'ado pesa matin magiyudo. Ewi mago duto jolony weche omenda pod kwayo jopiny oket maino e kungo. To ere kaka kungo nyalore gi sani ma piny tek? Mine wacho wantiere koda jalony weche mag omenda Anyiko Kibra makabende otayowa kaka wanyalo kungo makare gi e kinde ni. Erokamano ahinya mariwori kod odhiambo makawuono. Erokamano ahinya kuom bedo koda odhiambo makawuono. Nyinga Anyiko to alonye weche mag omenda. Wapuonjo ji kendo watiego ji mondo gibed ka gipuonjre mondo gikan pesa ma itiyone iyudo kuom yo matek sana. Koro pesa ni ok ber ka itiyo kode te, nyaka ipuonjri kano pesa moro mabro konyi mbele. Ingeni kanye bende koro jopiny nene pek nikech wacho ni otin mondo yude tek ko biro bendo chako ng'ade midong godo bende itemo go budget magiki mapile pile to ok donji. Kanyo bende ichakinyisi ni nyakikung nyakikan moro matin mikano ni akanye. Ere kaka inyalo kungo kata bed ni yuto ni piny, ang'o minyalo timo? Ka yuto ni piny, onge yuto mora ber, at least in gi yuto nikech nitie jok ma onge yuto at all.
Koro pesa miyudo matin ni ema plan ipangori, nitie gimiluongo ni 50-30-20 rule. Kar 50 atamalo prabich ikano pesa ma itiyogo gik ma very important needs. Gik mochuno en needs. Koro gik mochuno ahinya ka chulo ot, school fee, gik ma nyaka itigo pile. Mano iketone atamalo prabich. Atamalo pradek iketo once nyalo bedo kata idwa dhi bayo kamoro, pesa mibro tiyogo nyakipang ni kawuono adwa dhi kata out, waket pesa makama en mar tiyogo e gik makama. Kata kidwa dhi travel, idwa dhi Mombasa, mago atamalo pradek. Alafu atamalo prario, koro mano pesa ma iluongo ni savings, mae kama nyakikan mondi. Sami yudo pesa cha, okuongo nyakiket mi ibro tiyogo mbele. Ichakogi kiyudo pesa tichako gi savings 20% cha 20%. Nikech kiwacho ni en mikuongi gole. Nikech kiwacho ni wakuonga tim gik moko gi, tibro yudo ka itieko pesa te, onge pesa mibro kano. To sani ngima sudo medore. Kitemo ng'iyo kata ng'iane 2013 ne in kanye. 10 years osekalo, sani wane 2024. 10 years igni apar dhi piyo sana. King'iyo gik manitimo 2013, dini bedo ni sechako kano pesa sechego. Sani di koro in gi pesa moro. But koro ning'iyo ni pesa mayudo ni tin, onge gima nyalo kano. Kati yudo mana 200, ikano siling 20 pile. Kitemo ng'iyo gigni apar, ibo yudo ka in gi pesa maber. Pesa moro ma bende obiro. To kungo kae, bende kunde ma kungo ng'eny kendo pogore. Nitiere moko ma bende jomoko wacho ni jomoko soe bwo kitanda, bwo nget, jomoko keto gi simu. Nitiere joma mine ma bende koro donje chama gi, mago be gin yore mabeyo mag so kata kubni. Waneno ka jomoko keto koro gi kubni magisoe pesa. Yore te mar kungo ber, kineno kata ber kwachako gi puonjo nyithiwa ma wan godo. Ing'eyo kata ngati thep mag chwakali. Ing'ise ni ero na nyiew ni ndiga. Adwa ni komi kata giwaya okidhi chamgo mandaste. Ikaw matin isoyo kebeni. To mkebeni ni chieng' mi idwaro ndiga. Ting'isa ni inise yudo pesa di mondo an eka medni. Koro ichako puonjo chakre ka gitin, ka gidongo to ging'eyo ni kadwaro gimoro to nyaka save. Iwacho ni ng'ama nitiere godo embe medo. An report moro ma bende wacho ni kopim joma chuo kod joma mine, joma chuo kungo moloyo joma mine. An gi pacha kaka neno, anyaparo December kae kiwacho ni mine gi kendo koro ipogo gi pesa chama, jogo nigi pesa kabisa. Ting'eni mano en wach ma winjore ga ahinya. En ni kuonde ma wakunge wan kaka mine ok gol nyinyo maber, mano interest moro makare kopogore kod mag joma chuo. Ing'eyo ni kata kuonde chama ma mine nitie ber sana. Kinyalo yudo chama ma ji okuondre ma stable, tidonje chama mondo okonyu ji mang'eny utim go gimoro. Kata gima konyo chuo sana gi saving en ni gin gi ng'eny kuonde mipuonjo ji mondo opuonjre saving, yudo ka chuo ema nitie. Koro mine be ong'e ni kama ema ber kisave. Kisave nitie tinde kuonde mang'eny, nitie money market, inyalo keto pesa ni tiyudo ka iyudo interest. Ok iket pesa moling' aling'a ting'ado kaka jikete bank. Inyalo keto pesa kamoro ma mi dongruok mbele.
Nitiere gik moko ma bende watimo ma diwach ni nyalo bedo ni thagowa, mago mistakes ma bende watimo momiyo koro ok wanyal save maber, momiyo kata savings matin ma watimo noero koro be ok konyi kata ngimani. In kaka jalony, ang'o ma bende isefwenyo ni watimoga ma ok watim maber? Gima kwongo ahinya ma ok watim maber en pango budget. E odi nyaka ing'ini dwe ka dwe ero achulo rent. Ka in ng'ama pod odak e ot michulo rent, nyaka iket pesa no tenge. Ipango budget e gimoro amora midhi tiyogo e dwe ka dwe. Kata kichulo jatich, mano pesa ma nyaka ipang e budget. Koro koso bedo gi budget, mano gimokwongo. Mar ariyo en kwecho, excessive, wakwecho mang'eny. Wakawo hola mang'eny. Hola mang'eny ikawo, idhi e duka, kata gima ok idwa tiyogo sana. Tini idhi, ikawo e hola. Koro miyo seche miyudo pesa, ini chulo mana gope. Onge kaka ibro kama mamboga, indikori, e duka. Ondiki nyingi ni kamora mora, in mana jagowi beji. Kong'i kikalo to giwacho ni ero jagopwa chakalo. To apenji, bedo gi hola en gima rach? Kaw hola kata bedo gi hola, loans gi, en gima rach? Nikech nitiere jomoko ma be wacho ni mane gima osegero gi, mane gima bendo oseting'o, kata ka gin jo ohala oseting'o handgi. Bedo gi hola en gima ber sana. Bedo gi loan en gima ber. Ka inyalo bedo ni in ng'ama ji nyalo miyo pesa mang'eny, then in kama ber. Nikech hola be konye dongruok. But iholo mana kama inyalo chulo. Yes, kama inyalo chulo. Nikech kiholo mang'eny kendo mohewi, to interest biro dwe ka dwe medore, ibopo ka in koro itiyone mana jogope. Ing'e nitiere sani jogo ma wat kuom hawi marach, bende gise donjo e bugo machalo koda manero, gise kawo hola mang'eny, chulo tamogi, kata ineno ka koro weche obagni. Ere kaka ginyalo wuok e bugo no? Wuok e bugo mar hola en iwuoyo gi joma in go gi deni. Koro ing'iso gi ni wapang kaka anyalo chuli, nikech in isedonje hola ni. To yadh gowi en chulo. Nyaka ipang koro ing'i iduogo e budget ni. Miket ni dwe ka dwe mae pesa mabroga chulo jogi. Mondo kendo kikiketh relationship gi ji mang'eny. Mane gima neno. Ema bende ng'ato nyisa ni to openjo keni to kakao hola achiel mondo achulgo hola machielo, mano bende biro konya? Ok nyal konyi. Ok nyal konyi. konyi. Idwa chulo gi, in gi hola dekin kata gi loans moko 4. Ok inyal keto winjruok gi jogi te ni dwe ka dwe idwaro mondo ichul ji 4 gi duto. Inyalo mana ng'ato achiel. Koro itimo nang'o? Kinyalo konyo ka hola moko mang'eny gi dhi miyo koro iketh weche wat gi weche mag osiep. To chuni koro ibro holo loan kata maduong' mohingo ma, lakini ok en gima ber as such, unless koro onge other option. Fred penjo ni to ng'at ma yuto ne ok stable nyalo yudo kinyo kiyude, into koro idwaro kungo nade? Ng'at ma kungo ne ok stable inyalo timo sama pesa ni obiro kaw 20%, nikech yudo ka kawuono maybe kaka jo biashara kawuoni uso kiny onge ng'ami uso ne. Koro chieng' mi uso ni kaw pesa me 20% at least e pesa ma iuso ni isave, e kaka inyalo konyri. Magi maduong' en ni pesa mora mora matin miyudo. Atamalo 20 no, ing'e ni ji kosewinjo ni percent ni to neno ni en gimoro maduong' mok nyalre. Ka yudo 2,000 to iketo 200. Ok ng'eny. E higa ni makoro wachako higa, koka wane tarik 10 pok wadhi ahinya. Inyalo nyiso ji nang'o e weche mag kungo, e weche mag tiyo makare gomenda? E weche mag kungo gi tiyo makare, gimokwongo kaka higa ochako ni, kaw buk ndika
kakitiyo gi pesa. Ni dwe ka dwe ipang kaw bugi moro kata en exercise book ipogi. Ing'ini gik ma kama nyaka chul e dwe ka dwe. Ing'i ka in gi gope, pang gope, ing'i jogi ni abro nyalo mana chuli pesa makama. To king'iso ng'ato na abro chuli kama, tem matek kiki kos chulo pesa ni. Nikech gope ketho weche mang'eny. Koro kaka higa ni chakore, onego wakaw wach omenda ni personal kabisa. Obed gima wach omenda e gima omiyo wachiew pile pile mondo wawuog wadhi tich oko. Koro nyaka ikaw gino motegno kabisa nikech omenda ema watiyone. Yes. Mano ni karero kamana hinya Anyiko Kibra mano jalonye e weche mag omenda mabende wantiere godo odhiambo makawuono mano kawatwak e tiyo makare gomenda weche mag kungo weche mag goyo budget ahinya kaka koro higani osebedo ni ochako wagoero kamano maduong' wantiere gi geno ni podi bo bedo kiriuri kodwa icholo puonj mamoko. Ero kamano maduong' wadhi e yweyo pod waduogo gi weche manyien mamoko. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumileta 10 times bigger. Shabiki super jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machigni kendo jokanyo mag UDA kaunti ma Migori kotenegi kod gavana machon mano Okotho bado okono ODM mondo wechiwo negi buok kagi wacho ni UDA osedonjo kendo umane medore e kaunti no ma Migori. Jojuma nigi mathoth. Multi-party. In this country there are regions that are UDA and there are regions that are ODM. Nyanza is an ODM zone. We will not allow anybody who tries to bring something that is not ODM. Siemano gol kod mukum jotelo e dumbano mar ODM e gwego mag Rongo e kinde ik ma jakom mar ODM Philip Makabongo ok ne odonjo maber ne jokanyogo mag UDA e kaunti ma Migori. Gibuko kelo fujo ni giwacho ni kamora mora ma gintie ogibiwinjo ni ng'ato wacho weche mag UDA. Mano en kinyo kabisa nikech chikwa kaka jo Kenya
oyienwa mondo wabed gi chama mang'eny. One very strong caste system manyocho wacho ni ungocha. Wan makoro wan kode. Koro ikre uru ni ya wadhi rakore mbele ka. Nyaka wapi mogo gi pi. Taneno ka unu katedo kunu udhu madho nyuka. Jokanyogo mag UDA ka otele ko jata chenro madumburani egwego mag Nyanza okotho bado mane wuoyi kinde romo mar ne oseyo ODM kuom chiwo buok ne jokanyogo mag UDA e kaunti ma Migori kod kauntis mamoko. Chochia amani ketho kwe ma ji nigo kati wuok idhi. UDA wabiro lando idagi kati yie wabiro lande ok watami lando marino ka marino ber landandi dhi mbele. Obado wach ni chike mapacho kae omiyo oganda thuolo mar bedun bora moro magidwaro kendo onge mondo ko jokanyogo mag ODM koro chiwne gi siem. Bende komachielo gikono jokanyogo mag ODM mondo koro wese oganda luo ma piny owacho mar Kenya Kwanza omiyo tije. Kaeto nyithindwa mosemi tije machalo kaka Dr. Raymond Omolo, mano nyathiwa manyaka wasir ok onego wane kode nyiego. Nyithindwa ma president osemiyogi ok onego be ni koro waketho gige wakendwa. An party mohero kwe kendo kwe kata mane muma ondik niya wadaguru gi kwe. To jowetewa manyoro nitiere rongo matimo incitement. Agombo ni mondo luongi gi mondo giwach gi omiyo gi incite ji. Jokanyogo mag UDA wacho ni pod gibiro dhi nyime ka giuso duond burani e gwego mag Nyanza ka gimiyo ni ok nyal buogi kod ng'ata ng'ata. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar okinde pacho ka LSK dhi bago yiero mar yudo jakom manyien ma bende dhi kawo kar Eric Theuri dwe mabiro. LSK en achiel kuom riwruoge ma bende osebedo e ng'ala mamalo e kedo ne ratich oganda kaachiel gi mag demokrasia pacho kae. Jafwambo no bet piny kendo bilo koma LSK Faith Odhiambo en achiel kuom okinde mar LSK yiero mar dwe manyien. Tarik 29 mar dwe manyien, riwruok mar okinde pacho kae LSK dhi e debe mar manyo jakom margi mar 51 tok thuolo mar jakom masani Eric Theuri rumo. Ng'wech mar manyo jal madhi kawo kar Eric Theuri osemako mach kendo okinde 5 man kod lony matut osewuok apiaya. Okinde ma olap dhogi ndong' ne lemo mar jakom LSK gin jalup jakom masani Faith Odhiambo, Peter Wanyama, Caroline Kamende, Njoki Mboshe kod Bernard Ngetich. Kata kamano, piem mapek nenore dhi bedo e kind Faith Odhiambo kod Peter Wanyama, ponono ni maling'ling mawuok e twak marwa kod okinde en adier. Faith Odhiambo nigi geno maduong' mar bedo miyo mar ariyo kaka jakom LSK kaluwore kod lony mare mar adhaye kaka okile pacho kae. Ramogi TV ne obed piny kendo bilo wach kod Faith Odhiambo mar ng'eyo chenro mage ponono ni oyiere ka jakom mar 51 mar LSK e dwe manyien. Anyinga en Faith Munia Odhiambo. An jalup ker mar kweth mar okinde e Kenya ka ma wadendo gi dho ngere ni LSK. An nyaimbo Usenge, nonyuola Mombasa, atedo be Yimbo, nasomo Nairobi ka, nadhi Catholic University of East Africa, emana natino undergraduate na, kana tieko kanyo nadhi Kenya School of Law, then of course atimo pupillage na Ando Dero Bar and Company Advocates, katieko kanyo nadhi masters na atimo University of UK, aduogo Nairobi, machako practice matin, then adhi atiyo competition authority, then ajoin Nairobi, eman apuonje School of Law, be nachako law firm na, masani atiyo Omboke no War Advocates, be na register achako timo somo atimo PhD na kanyo University of Nairobi. Faith Odhiambo wacho ni kaluwore gi lweny masani jatend piny William Ruto oyawo e kindeni kod bad migawo mar doho, LSK dwaro jatelo man kod chung' motegno manyalo siemo sirikal gino ma omiyo oneno ni en ema ng'ute oromo jok. Sani our country is in a big divide in terms of the rule of law.
Law society plays that important role to be able to stand firm and advise the executive that we do not lose the trajectory. The history of our country, where we have come from, we cannot allow ourselves to go back to the Moi era, Mano Achiel, because law society, that is an important part of what we play. There are issues that members need, and the leader from the rest, Makani, is able to work as one. We need stability as a society of Kenya. Stability not accept criticism, but what kaka law society achiel. Mondokoro gik mwadwa timo kiko kethre. Adek is development and progress mwadwaro neno in the law society. Wadwaro ensure welfare ma advocates is well taken care of. Okinde ng'eny ma tinde wa admit, but opportunities for them to be able to thrive in this profession, Martin. And that is also why I'm the best placed person, because I know where the law society has come from. I know the challenges that we have had. I've had experience. Okan President Madilan ni sanieka ipunjani makaka gikmoko itimo, makaka gikmoko move in the law society. I know the structures, I know our partners, I know the different stakeholders. And I'm a leader mind measured. Abongyo samwa gore, ko samwa bet pinpe wa woyo. And that's why I'm the right person for the job. Ponono ne omako wirwath, Faith singo mar miyo oganda jo Kenya, riwruok mar okinde, madhirakore aching kod weche mag rocho ratichgi, neno ni od bura kokadho chike madhi ataro kod katiba, kaachiel gi miyo jopiny mochando, okinde maonge chudo. Gimwadhi timo is we're going to have a more robust in terms of PILs that we'll be handling as the Law Society of Kenya. We want to ensure that we are more responsive to the challenge. That will be a bit different is in terms of the work that we do with Parliament. How do I ensure that in terms of our advocacy and reviewing of bills, we are more at the forefront? Mondwanyalo tiyo kata Council of Governors, the challenges that they're having, but also with our members in JLAC, in National Assembly and Senate. Mondo we ensure that the bills that are coming out are in accordance with the rule of law. Okwarit go record gikagisechopa the floor of Parliament. Kama it will be, the order of the day. As long as government ntiegi majority, it will pass. What do I ensure that we deal with those issues and advocacy at the forefront? What one we take up more pro bono matters. Mondo jok maonge gi opportunity o gionge kata pesa maginyalo chulo okinde, we can take up matters mwanyalo konyogi. Mopogore gi mago, Faith bende singo ne okinde ni telo mare dhi winjo pachgi kaachiel gi riwo gi kanyakla. Watching experience mantiego of course jibedo ga gi differences, kila mtu ntie gi pache, lakini gimadhi timo ema abo winjo ji wabet pin to winjo to kwadhao e bura korumo wa agree as one. What is the voice, and of course giving direction. I explain to you why is it important for us to take a certain position, what does it do for the council, and what does it do for our membership in the nation. That is the important thing, Mabo Timo, because reality must have learned from the experiences that I've sat in these councils is that if you have to do something and do it right, nyaki learn to move with your council. Kichako timoni iweyo jok moko slowly the descent grows. So kawoni weyo ngatachiel kinyibo weyo jiario kinji adek, before you know it, council is against you. So nyakinge ka kiketo ji together. Kata ku agree chiemo ebura to manurumo one. One is quite important. Dhiambo maber riwruok mar okinde ma FIDA e ong'ala mamalo sungo moko kuom lokruok mane okelo e bwo telo mare. Another huge achievement mane nwachako FIDA and mediation. In terms of we mediate family matters. Nwachake during my tenure Canon Secretary of the Board, and it's become one of the biggest flagships. So that FIDA now we were changing our brand, that FIDA jinengi ogani ko winjo FIDA to mano diketho family. What we changed is that FIDA now is trying to bring families together, because Katastani, iude mediations go, Kata men are bringing women to FIDA.
iketo piny, they tried to resolve the dispute mondo koro kiko chope court. Na remember when the 2/3 gender bill was coming, FIDA nochako the advocacy of gochne all your MPs madhi listen to that bill, and that Duale bill nearly passed. And we also helped Millie Mabona when she was coming up with one of the 2/3 gender bills. So when that advocacy that we did was good in terms of now it pushed them to have to sit seriously and think. Riwruok mar LSK ne ochaka higa mar 1942 kendo nyaka sani en kod jokanyo maromo 22,000 e pacho kae mangima. Nyaka ne chake, LSK e bwo jotelo mopogore opogore osebedo achiel kuom mise mongirore e pacho kae e kedo ne katiba, ratich oganda kaachiel gi telo makare. Dibed ni Faith Odhiambo dhi keto historia kuom bedo miyo mar ariyo mar telo ne LSK bang' Recho Omamo kose. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Machiegni pau tuke Jacob Simwa jaloch mar jackpot mar kor juma mar Shabiki midweek jackpot. Jacob ne en wuon nyithindo adek onyiso mor mare kolero ni loch obiro e kinde mowinjore ma omenda dwarore mabende ogoye jek e dwaro mage mag dwe ni mar Januar. Simwa ma en fundi lewni e gweng' ma Mwihoko oyango ni osetugo kuom kinde malach. Nyaka sani joloch aboro osemi mich e jackpot mar kor juma kama omenda maromo milion 1.4 osepogne jaloch chakre tugo mar midweek jackpot ne chakre dwe mokadho. Sababu nilikuwa na msongo wa mawazo kuhusu karo ya watoto wangu. Nina mtoto wa kwanza kifungua mimba, amefanya kidato cha 4, anatakana aingie college. Mtafutaji achoki. Lazima paka ukichoka uone umefika mwisho kwenye unataka. Sasa nikaweka moyo, lazima paka siku moja niwe nimepatika hata mimi nipate. Wasidhani kwamba shabiki.com ni kupatisha, ni ukweli. Si kitu ya kupatisha ya kwamba wacha nione ni kama nitapata. Wekelea utapata. Tielo mar 34 mar tuke mag AFCON chakore yango odiechieng' ma kawuono e boma ma Abidjan, piny Ivory Coast. Oganda e pinyno keto ikruok mag ohala kod otiko mag molo e adhula. Thothgi nigi geno e wi tukego kod ber mabiro bedoe. Ochieng' Emmanuel miyowa mathoth. En wuoth mopong' kod mor kowuok kuom johera mag adhula. Ka ilor e alap ndeke ma Abidjan mantiere Ivory Coast, irwaki kod mor makone kod kocha gi bunde mayuak mabende nyiso kido to kod timbe mag jopinyno. Bende nitiere posta moket koni kod kocha mar jatend weche mag adhula e pinyno. Kabende nitiere boma mabende nitiere kod weche mag piem mabende inyiso e tuke mag AFCON higa mag 2024. Thum kod pi gima manyiso ber Abidjan, mana bende en achiel kuom kuonde go mibiro tuge tuke mag adhula. Ka gesani e gweng'ni gigeno jogo magin johera mag adhula moinga 20,000 odiochieng' ka odiochieng', ma bende biro bedo kaneno kido mag jogo mag Ivory Coast. Magi en maneno ni jogo magin johera mag adhula mowuok e pinje 24 mabiro bedo ka tugo e tukegi mag AFCON gin mago mabiro bedo kod paro maduong' e weche mag tukegi. En kar tudruok warome gi ji mopogore opogore. Welo biro yango kitwa kod timbewa mag Ivory Coast to kod kido mag jo Afrika, kit tedo, rwakruok kod kaka warwako welo. Machiegni ka Athabela en ng'at mabende koro twang'o lewni mabende ndike koro gi kaka akwaba, mabende nyiso ni machiegni ka entiere kod geno mar biro bedo gi yuto mathoth kaluwore kod uso mabiro timo kuom lewnigi. Amor kod paro mar konyo rwako welo mabiro neno tukegi. Tukegi miyowa mor ne jogo moyudo thuolo mar yuoro. Wabiro temo rwako welo makare kendo neno ni gibedo kod paro mongirore e wi tukegi. Piny mar Ivory Coast rwako welo en kitwa, en e wend pinyni. Satini nyiso mana gima ondike akwaba manyisi ni warwaki. Kata kamano dwaro ni okombe ni odong' kodwa.
E wang' apaya duto ma ikadhe piny mar Ivory Coast, oganda e pinyni gin mago mantiere kod geno mopogore opogore ka wengegi nyiso mor margi mar biro neno tukegi ma bende ne obag e piny tielo mokwongo e higa mag 1984 1984. Gin tuke mapek ne pinywa, waserito kuom kinde kendo koro gichopo. Mor mathoth, wan gi geno ni okombe to biro dong' pacho kod tim mar Ivory Coast. Otieno ma kawuono saa 5, Guinea Bissau biro bedo katugo kod tim mar Ivory Coast, tugo ma okwongo ma ituge finals gi mag African Cup of Nations.